Ya jokanana amoso gi odiochieng' ma kawuono ni magokinyi ni oyawore uru jokanana. Akelo ni gik moko kae madwaro mondo ng'e gi nying-gi kaka joluo ma Kenya wachogi. Nada winjo kaka joluo pia mopogore opogore wachogi. Kawacho ni joluo mopogore opogore awacho ni joluo moko mantie Uganda kaka wachogi, joluo moko mantie Uganda, Tanzania kaka wachogi, mantie Ethiopia kaka wachogi, mantie Congo kaka wachogi, mantie Southern Sudan kaka wachogi. Ada winjo. Koro oyawore uru joluo duto kamoro amora muntie. Amor ni undi maber. Ang'e nun kama lier moro kale kamoro amora muntie. Warwako Ruoth Nyasaye komiyowa ngima obong'o nyaka laga kuom gwedhowa. Aya, nying mochakore gi nying mayanga achiel mochakore ni ma. Maduong' is big. Maduong' ni big. Joluo ma Uganda wacho ang'o maduong' is big. Kenya got maduong', a big hill. Got maduong', a big hill. Mang'eny, many. Ji mang'eny, many people. Matin is equivalent to few. Matin is few. Ji matin, few people. Pi matin, little maji. Water, little water. Mogo matin. Chiemo matin. Nyathi matin, small child. Low matin, small plot. Unasikia? Low matin, small plot. Nyathi matin, small child. Mogo matin, chiemo matin. Mogo matin inamaanisha nini? Unga ndogo, chiemo matin, chakula ndogo. Pi matin, little maji. Ji matin, few people. Matin is equivalent to few. So winjo luo duto wacho nang'o? Ndika ni u comment.